Erokamano nyakwara Ramogi kuom kete Ramogi TV weche manyien mago imore chakore sani e Ramogi TV wan gi weche ma omakore kod weche mag chich moro mano ten kata odinne Tesendo Bila mano luchore gi jowetegi mamoko kendo wuok kagipondo e od kagiwuok e od kata kamchose gengi Tesendo mar Obila magigiri Nairobi. Achijni en achiel kuom jogo mabende nogengnegi ka chich maduong' en mar weche mag ringruok kata ringre oganda mano yudo konegi mawiti e kartaka Makware Nairobi. Kopogore kod mano wach mar masira mar apaya nyakoro Ramogi bende wan godo kaka achiel kod weche mag Kawira Mwangaza bende nitiere ka to kod mamoko mathoth. Kamoro amora ma intie weche manyien mag imore chakore sane mokwongo wayud weche manyien mawamiyo pek. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Obila boro chungi tich bang' achich mitudo gi nek mar ji mane ringregi okwanye taka Makware kod achije mamoko pondo kawuok e Tesendo Bila magigiri. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. Ji 14 nyaka sani oyang ni owito ngimagi e masira mar apaya motimore okinyi ma kawuono e apaya ma Nakuru Eldoret. Hii ni kitu ambayo we're going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Tutaki kujua, tutaki kuelewa, hata ukitujulisha hatutoelewa. Go on the site. Pinyo wacho mamalo koro luoyo seyo ne duol mar nema okelo digni mar gero banda mar rech makabonyo Kanyagwal. Erokamano nyakwara Ramogi jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno bet thuolo mar wuoyo koda kaimi apache nambari 360 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X Ramogi TV KE. Weche gi bende nyalo luwo ka i-follow ana wuon Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Oimore chakore sani Ramogi TV. Penjo pod wuok mar kaka achije 13 ni opondo kowuok e od ang'ech Tesendo Bila magigiri. Achijego ka oriwo koda kachiel kata chich ma itudo kod nek mar ji maringregi ne okwany e kartaka Makware Collins Jumaisi. Ogai mar Obila yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni apisa boro mag Obila monywando nyaka OCS magigiri kod komanda mar Tesendo Bila no osemaki kendo ichano chwal gido. Masengeli omedo ni menyo mar achije 13 dhi nyime kaka Walter Nyambaga miwaler. Owuok e bedo OCS kod komanda mar Tesendo Bila magigiri sani en achich midit chwalie doho. E chal mojuko OCS magigiri to kod nyawadgi ma en komanda ma itudo kod nindo e tich kanyakla kod bedo gi ng'eyo mar pondo mag achije mag jela 12. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Kikiri Sub-County Police Commander, OCS, Kikiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. They will be arraigned in court of law. Obila sani oyara pedha mager ne achije 13 moting'o jopiny Eritrea 12 kod achiche nek mar ji mane okwany ringregi e kar wito taka Makware Collins Jumaisi mane ong'ino ng'wech bang' lochro kowuok e od ang'enge magigiri. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Chal mar picha mar Ramogi TV ni godo manyiso inga mar jelano maketa yanga ni ok yot muko kod lwedo ma ok masin kata chumbe. To kendo bed ni en tich madwaro seche malach. Tesendo Bila man kod arita mojing mag rangach mirito seche 24 kendo kuonde jot bende oluore. Kaluwore ni en kod machiegni kod kuonde mbetre mag piny Amerika. Tesendo Bila mag weche ma oko bende ni kanyo kendo makore kode pata gi dhot. Kata kamano, Obila wacho ni mabusi 4 mane odong'o umo igi piny ne ok gineno ka jowetegi wuok kendo penyo.
They were 17 prisoners in cell. Ndivyo wanaendelea kutusaidia chinzi ilivyokuwa, na haya mengi tutawaambia. Penjodeo bilani ere kaka mabuse manenie odang'ech neodore oko kar nindo kar seche mag 11 to obila marito dhod jela neni kure. Ere kaka tipo mag wang' dede ne oko makachijego kagi luchore luchuru magi ng'wel ma oko negi kata matin. Kagi tiyo kod yo achiel mar kama iyienge geche mag obila kendo gilal miro kagi luo kar jot maru araka to marang'o ne giluo apayano ma ok apaya mamoko. Haya mambo yote yako katika harakati ya uchunguzi, na wale unaoniuliza kwamba ni akina nani hawa, ni police officers wale walikuwa wana jukumu la kuhakikisha usalama wa hii police station ya Gikiri iko salama na wafungwa ambao walikuwa ndani ya hizo cells. Ama maafisa wamekuwa cell. Jakora Bakajwang' rot kata tin matin manade to nyaka gimoro kalie ka ema wachore na chijego ni utiyo godo mi opusore kendo donyo ng'wech molal miro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nekoromogi gino ni obila biro timo pedha mar yudo adier kuom kaka wechego notimore ma omiyo mabusego oluchore ma wuokie kar mana ogeng'negi tesend obila mag Gigiri. Ji 14 owito ngimagi kama moko 54 dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore kaluwore kod masira ma koch mar apaya manotimore kogwen ma kawuono e kind bas kod nyamburko moro matin. Kaluwore kod joneno, basno mar kambi mar Coast Bus ne riko wuok Kisumu kochomo Mombasa ni kod ng'ikruok kata kapok nowuok Kisumu ka brek mare ne ochweyo chot kochopo machiegni kod Migaa omiyo podho kuom nyamburko matin no mane nitiere mbelene. Simfros Okinda nigi ler mar wach. Chumbe modong' mag bas kod nyamburko matin nyiso rach mar masirano mano mondo timre kar sa 10 kogwen e alwora mar Migaa, kaunti ma Nakuru. Chiemo, lewni kod mwandu mamoko mag jowuoth odong' ka okere apaya. Safar mar Mombasa ong'adore gi e kore. Joneno mano mondo chopo ka temo kar nyalogi mar reso moko kuom oganda mane pod omoko e chumbe mag bas. Masira ma kochno notimore e kind bas mar Coast Bus mane riko wuok Kisumu kochomo Mombasa ma wachore ni brek mare nochot. Gima nomiyo tumo nyamburko matin mane rikni e mbelene mokelo tho mar ji 13 kendo weyo ji 55 gi hinyruok. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. At this point, along Eldoret Nakuru Highway, at this point known as Migaa, involving a Coast Bus and a small car, Toyota Passo. Kaluwore kod joneno, basno ne ni kod ng'ikruok kata kapok ne owuok Kisumu, ka jowuoth wachore ne osiko nyiso jariembo mondo lokgi e gari machielo. Gari ilikuwa inatoka Mombasa inaelekea Kakamega kuchukua watu, ndio wakuje Kisumu wachukue sisi wenye tulikuwa Kisumu. So tukangoja, tunaambiwa gari imetoka Mombasa lakini iko na shida. So tukangoja tu, ikakuja saa 10:50 hapo tukapanda sisi. Tukikuja nasikia kuna wababa walikuwa nasema hapo ndani ya gari haijafanywa service. So tukakuja, but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho, watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari nyingine, tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari nyingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashika wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kanguruma. Roda menachiel kuom jowuoth mane riknie basno mabende otonyo kod adhola matin e lwete manenore. Lero ni kata obedo ni fundi no temo loso nyamburkono, nenore ni onge pogruok ka basno ne brek mare oduogo chot kochomo Nakuru. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi, inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi? Hadi mama mwingine anasema watamulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema aje acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita bumps mbio. Ndio hiyo gari kanini ikagonga hiyo gari kapo hivyo. Joma wito ngimagi oting'o mine abich to abiriyo kod nyathi achiel. From the pass, we have a total of 11. And from the small car,
we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver. Ji 55 mano yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore mantiere e alwora mar Miga. In Molo Hospital, we have 10 who are now receiving treatment for various injuries. Then we have PGH Nakuru, 17 injured people who are taken there. And also, Coptic has the largest number, a total of 28. Ogai mar obila e Omar Okaka Jasper Ombati lero ni nonro dhi nyime mar yango gima ne nyalo kelo masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nakoro Ramogi kawasudo were kod masira kama bende wakwayo ne jok moyudo hinyruok chang mapiyo joma bende wedegi Nyasaye okawe kinde masirano mos makende mar Nyasaye chiwo ocho e kinde mag kuyo machal kod ma. Thuolo mar oro kwayo mar siro somb jopuonjre mag mbalariany koro medi nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani ka kwan joma osero kwayo margi sani ochopo 127,623. Jagoro mongirore migawo mar somo Beatrice Nyangala olero ma e kinde manochopo e nyim od bura mar lero matut ewi chenro manyien mar siro somo mar jopuonjre e mbalariany. Nyangala bende olero ni jonyuol kod jopuonjre maneno ni oketgi e band ma ok owinjore gibedie mondo mior kwayo mar loko chenro makamano ne duol ma ochune chiwo sir mag somo ne jopuonjre e mbalariany. Simfros Okenda dugo kod ler mathoth. Chenro manyien mar siro som jopuonjre mag mbalariany pod kelo wich bar ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre. En gino manomiyo jood bura oluongo migawo mar somo mondo duok penjo moko mane gin godo e wilayno. Tok Idobok juma mokalo, moko kuom jonyuol osebedo ka ywak ni nyithindegi okete ban mar joma onyalo, kaka kamano giwacho ni mano ok en adier mar chal ngimagi. Nyangala oyango ne jood bura kolero ne jonyuol mani kod ywak makama mondo or kwayo e mbui mondo okonygi. There's a working appeal system and we invite all the students who have issues to visit the portal www.hef.co.ke. Migawo mar somo bende oyango ni thuolo mar oro kwayo mar siro somo koro ochor nyaka giko higani ka nyaka sani jopuonjre ma kwan gi 1,127 oseoro kwayo makamano. Given the challenges that some students have faced in applying for financial support, the deadline for student applications for funding is currently set at December 31st, 2024. Jod bura bende nodwaro ng'eyo gima migawono biro timo ponono ni japuonjre manochako somo kani kod nyalo oduogo yudore. Nyangala olero ni chenro mar nono nyalo mar japuonjre en gima dhi nyime semester ka semester ka jopuonjre mayudo ng'ikruok machalo kamano ikwayo mondo or ote ne migawono. Ideally, at the end of every semester, so for example, right now we will capture the data, but release the funding. And so before we release the funding for the second semester, if a student's circumstances have changed, they can write to us or approach us through the appeals. Migawo mar somo kata kamano ywak kalure kod nok mar omenda e budget mar migawo mar somo kod rem e chenro magitiyo godo e yango nond jopuonjre gino makelo ng'ikruok e chenro mage. The first one is the accuracy of the MTI in determining the level of need relies heavily on the information provided by the applicant. Many applicants have been using cyber cafes and depending on the operators to submit their applications, often without thoroughly verifying that the information is correct. Our children have declared that 80% of the 125,000 who applied are from single mothers. Yes, and 70% have declared that their families earn 5,995 and less. So we are dealing with issues of accuracy with data. Mbalariany duto ijiwo mondo kik riemb japuonjre moro amora mapok ochulo bath omenda ma nyuol onego chul, kata kamano jonyuol ijiwo mondo kik skunde lor kapok gitieko chudo makamago. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koro Ramogi kawasudo wang'e midhiero kata mudho ma oimo Mwangaza. Gavana Mameru Kawira Mwangaza odhi nyime gi kwedo ketho duto ma itude godo e nyim od bura mar Senate. Mwangaza wacho ni weche mag MCAs matude godo gin mag miriambo kendo ne ok owinjore thiche oko e apisi. Senators igeno mar goyo ombulu nyako Ramogi
e yiero ka Mwangaza dhi pacho katoyo. Winjane kaka weche dhi nyime e od bura mar Senate nyakoromogi gi e kindene. Is it the person who is in war with all the leaders in the particular in the entire county? Is it the person who is not even in good terms with his senator? Whom should we believe? Should we not believe leader? What personal vendetta would leader be having? She is not vying for a seat of governor. It matters not that whether she was a running mate to the previous candidate or not, but it matters that an offense was committed. We urge you, honorable senators, to find that that in revoking the appointment of CPA Virginia Kawira, Governor Kawira violated the Constitution. She violated Article 10 of the Constitution on the question of the rule of law. She violated Article 27 on the equality before the law and the equal benefits of the law. That Virginia was not subjected to equal protection and equal benefit of the law and Article 27. She equally violated Article 50, that she was not given a fair trial or a fair opportunity to defend her case. When put to task, she attempts to become a linguistic, to purport to differentiate between removal and revocation. When called to task to read the provisions of Section 58 and Section 59 of the County Government Act, honorable senators, she simply could not distinguish. At the end of the day, whether a revocation or a dismissal, it never followed the due process. The County Assembly was never involved. It violated that particular provision. And for that reason, Governor Kawira must take responsibility. Taking responsibility is not an act of cowardice. It's not an act of weakness. It's an act of saying, yes, I was wrong. It's an act of admitting when somebody is wrong. And that is what Article 10 speaks about, the question of accountability. And that is what Article 73, which Governor Kawira has violated, speaks about. Article 73, honorable senators, speaks about a person who holds the office of a governor or any other office in the Republic of Kenya, breathing confidence in that particular office. When Governor Kawira lies blatantly, openly to the whole world that she was able to procure an advisory opinion, who can believe her? Is she breathing confidence in that particular office? Should she not be held to account? Is she not bringing that office to disrepute? Honorable senators, we submit that that particular charge has been sufficiently proved. On the question of the appointment of the chairpersons, again we prove that we have been able to dispose of our burden of not proving this allegation beyond reasonable doubt, but on balance of probability that yes, Governor Kawira has crippled the operations of the Meru County by blatantly failing and ignoring and or neglecting to execute her functions as the chief executive of Meru County. That amounted to the violation of Section 4 of the Public Appointments Act, in that requires when the governor is bestowed with the responsibility of a duty to follow the provisions of the law. Can she be acquitted? How many times is Governor Kawira going to commit transgressions and get away with it? How many times? When she gets away with the transgressions, where do we leave the people of Meru County? Do the people of Meru County equally deserve justice? Should there not be a balance between the people of Meru County? Where should the balance lie? How should the balance swing? In whose favor is the balance swinging? Nakoromogi kamano kaka weche twerore od bura mar Senate kama motelo ne Kawira Mwangaza oduoko penjo kuom seyo ma obi kuome leri medo chiu gi ji mopogore opogore nyakoromogi wi wachno ka bende winjore thiche oko dhi pacho koso oyo. Momere kod mago ni Dorcas Gik Oduor ochamo moma kaka Attorney General mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya. Mano tele kod jatend piny William Ruto e kar jot mare mar jatend piny bure Nairobi.
E nyasi makamano, Beatrice Askul bende ochamo muma kaka jatend migawo mar riwruok pinje Afrika ma ugwe EAC. Ka oloso kindeno, jatend piny William Ruto opoyo jotelo ariyogo kuom gwelo margi, ka olero ni gwelo makamano ne obiro kaluwore kod lony margi to ok dewo wang' nikech gin joma mine. Chris Owino noluwo wachno kendo ma report. E nyasi mane obage kar jot maduong' mar jatend piny e bore Nairobi, Dorcas Agik Oduor ochamo muma kendo keto historia kaka miyo mokwongo bedo Attorney General mapacho kae. I, Dorcas Agik Odong Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya, do swear that I will at all times. Dorcas Oduor ma osebedo jalup jatend jomin wache pacho kae ne oyudo sir mar jo od bura kaluwore kod lony mare mar adhai e weche mag chike kaachiel kod chenro mage mag kelo lokruok e pacho kae. That I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Attorney General. That I will undertake to hold my office as the Attorney General with honor and dignity. That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the Republic affairs of the Republic of Kenya. Oduor dhi bedo Attorney General mar 9 bang' jatend piny William Ruto teng'o lwet JB Muturi e dwe mar 6 bang' ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Chia kod lony mar Dorcas Oduor ne oyangore kinde mane achiel kuom jodito mag aput mane ochwalo paro mar chuogo aput mochung' ne nono tije mag obila kata IPOA kaachiel gi aput machielo mar bero tije mag apisas mag obila. E kindeno, Beatrice Askul bende ochamo muma kaka jatend migawo mar riwruoge pinje mag Afrika ma ugwe EAC. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Jatend piny William Ruto opoyogi kuom gwelo margi ka olero ni gwelo margi ne obiro kaluwore kod lony margi ma ok dewo wang'gi nikech gin joma mine. Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service. I am very confident that you will discharge your responsibilities with integrity and to the best of your ability in the service of the nation. I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho odok ne sirikal wi gino momiyo banda ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka senta mar dag nyithi rech ochung'. Joho siemo wang' migepe moko mag sirikal kaka NEMA kod duol mar National Constructions Authority ma wacho ni osebedo ohinga kendo thiro chenrono. Jafwambo marwa Millicent Dhiambo ni kod mathoth. Magine wachi e kinde mane jatend migawo mochung' ne mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho ne dhi nyime kod limbe mare e kaunti ma Kisumu kuma ne olimo chenro mag dongruoge mopogore kamoting'o gedo mag kuonde goyo rech e dho wedhe kaka Ogal kod Asat e kind dongruoge mamoko. Joho bende noyango ni chenro mar gero senta ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka banda ma keyo koth rech e alwora mar Nam Lolwe ochung' nikech wach mane giwinjo kowuok kuom contractors ni jonema ne ochungo gi mondo kik gichak tich. Ule contractor amesumbuka sana kupata approval ya NEMA. Kupata approval ya NEMA. Wewe mtu wa NEMA unasahau kama hiyo mradi bado na serikali na ni wananchi, ama ile kitu inaitwa NCA kusumbuana na contractor kumpatia approval, amba hata county tumekubaliana hapa kwamba they will be supporting these programs. Jatelono otielo ni weche machalo kamago matiro dongruok
ok gidwa winjo anyeto e migao mochung'ne ka okwayo mondo migepe mopogore mag sirikal omakre oti kanyakla ka migao ochikre tir gi tijegi maonge ywaruok kod ketho seche. So that sometimes unapata lawama ambaye hujui inatoka wapi kwa sababu mtu mwingine tu hataka kufanya kazi yake. Na I have told the contractor, immaterial of all excuses, hii wiki isipite. Hii wiki isipite. Na nimeambia watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana. Kama watu nafanya kwa department yangu, I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Jo bende ne okawo thuolono mar singo nigi dhigero senta mabiro konyo e kedo kod masiche mag nam ka bende owacho ni odhi loso kod jatend migao mar arita Kithure Kindiki mondo onene apisas mage masiko ndhiyo jolupo piny maru oduoko ndamono piny ka owacho ni chenro makamano ok owinjore nikech lupo ema jodho nam ogenoe. Watu ambayo wanapata shida in the lake lazima tuweke namna ya kuwasaidia. And therefore hapa I've told them na lazima tuweke kitu inaitwa search and rescue center ambayo iko na state of the art communication and monitoring, sivyo? Hii mtu akiingia huko ndani tuweze kuona nani yuko na akipotea tuweze kutrack them and help them. I will reach out to my colleague Kithure Kindiki. Niambie yeye tafadhali bana, niambie hii watu wa salama wapeleke watu wetu polepole bana. Huwezi kuchukua boti ya mtu ambaye hiyo ndio maisha yake. Hana lengine lolote. Magibiro, bang sirikal, kotelnegi kod jatend piny William Ruto. Nesidho ayanga, gedo mar banda makabonyo Kanyagwal, mane dhi bedo senta makeyo koth rech kaka yorno mar bero weche lupo e alwora mar nam Lolwe, chenro ma osegwaro kapok ne ochaki gino makoro ne kelo ng'ur maka kod kacha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Jaloch tugo punda mar Shabiki Jackpot majumani en Sebastian Wambua. Wambua ma en midusa olewo siling 231,448 bang' yudo kare tuke 12 kuom 15 mag Shabiki Jackpot. Osingo tiyo kod omenda no e siro somb japuonjre ma nyinge Josiah Ogachi ma en japuonjre ma dhi riwore gi mbalariany ma Kenyatta. Josiah Ogachi ma en japuonjre koro nigi mor mogundho ma en bang' jaloch mar Shabiki Super Jackpot Sebastian Wambua yango ni ochano siro sombe e semester ne mokwongo e sombe mar lony mar kompyuta e mbalariany ma Kenyatta. It's almost becoming another case of poverty killing destiny. So any well-wisher out there who is willing to support me, I'll be very, very grateful. Wambua no yango ni ochako goyo punda e tuk Shabiki bang' neno ka jowetege yudo loch. Ka loch mane oyudo, sani ochano mar siro somb joma ok ni godo. I was excited by the Citizen TP reporting about some kids that may need some help. On a Sunday, I saw this kid in Kisii. I think his name is Oganda, and the parents were crying and confused as to where they should get some little money for the boy to go to school. He's an excellent student, and since I'm in the computers, I think I will donate the first semester for that kid in Kisii to be able to report tomorrow. Wambua koro lapendong ne loch maduong mar mega jackpot mar omenda maromo milion 10. Mwacho ni ochano konyo godo jok ma ok nyal. I always, aim at the highest. 10 million, I would be very happy to get that. I'll still play that, so yes. But I mix with the little one just in case. Shabiki Jackpot en tugo madhi mbele, kendo kata ka ok oloye, to yuto ne medre juma ka juma. Jotugo chan mar yudo yuto maduong' ka giketo duoko makare e tuke 12, 13 kata 14 mar tuke 15 go. Inyalo limo Shabiki e yor mbui, kelo mor kata loko ngima ng'ato. Lim www.shabiki.com e neno kaka ituge. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV.
Erokamano nyakoro mogi kuom keto Ramogi TV dakika 28 bang' saa 3 kiyo maromo kuonge weche manyien mag uimore mana kai Ramogi TV Eric Nikodemo kantie chunge kanyamkago wacho ni bati aneni kan kodo kinyo yugi aworo kaka mabuse nigiriako maloyo bila magipondo giwuoge jela neno malera ahinya ka wantiere seme kadinga mano wuod Nyakambare wadgi Pascal mawacho ni Ramogi neno malera ahinya gwenge mag seme auki dibo kantiro yani Masai winji malera ahinya wacho ni mosne Manasara jawde maduong' kantire Ulanda kod Nora jawde matin kantiro yani rokamana ahinya dibo kuom yiero Ramogi TV odichieng' ma kawuono aneno ka otemedo molo kendo donjo achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka kama bende japuonja Winnie Mboya wacho ni correct 100% apuoyo wach mar appeal mar wrong placement e band kata kidieny ma japuonjre winjo bed ni yudo godo sir e somo mar mbalariany no nyocha kana achwalo ote mara kanyo ewi wachno koro ber to ka japuonjre ochwalo appeal jo help gi jo Higher Education Fund mondo o react mapiyo gimi japuonjre no duoko mapiyo gichwale kama winjo bed ni obete mapiyo mondo weche obed mayom ne jopuonjre erokamano ahinya ndolo wacho ni Ramogi TV weche manyien mag Ramogi pilore ne mos entiere gwenge mag Kanyamkago kasto Brinton Waringa bende wacho ni Ramogi TV gwenge mag Rongai kendo omor gi Ramogi TV kinde mabende okwayo hayo maber ne wuode miluongo ni Sisa wacho ni happy birthday Sisa happy birthday Sisa erokamano ahinya kuom dhialo odichieng' mar nyuol kasto Francis Obwanda en bendo koni bati awuoro acheje mane omuomo sel jorit mag sel to neni kanye wacho ni ma Kenya mano ok Obwanda mano jandiko moro ka Opiyo Ndwari mano wuoda Kikonge Bwanda wacho ni jakom mar Siaya County Juakali Umbrella Association Ramogi TV neno malera ahinya kendo poch gi pak wacho ni aneno antire game Ramula dadi cool Giri police station cha en kamarita kwe mare nyaka luora mare niga malo tek mondo ng'ato pond kende kanyo nitie American Embassy, UNEP, Village Market, Runda, Nyari, nonro dwarore motegno mosne Charles Oduor mano ore kod min Mugabe gintiere Luanda Kotieno erokamano ahinya Honorable Ajali Jarongo neno wayo makare kendo mora ahinya Makamu wacho ni bati anamora ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV kide duto nikech miyo wang'eyo gik matimore sani kaka waneno ni bang' broad base government anoka koro baba chomo AUC ter koro joma nigi experience machalo kaka governor Orengo koro winjo bed ni kao kom mar bedo party leader mano Makamu gi pache nyakwa Ramogi kasto bende neno ka nyakwa Ramogi jimedo golo paro Philip wacho ni amosi maler wuod dala gomos ne nyuola mowito jogegi e masira mar apaya gwenge ma Nakuru yina mondo kaw yweyo maro mapiyo piyo nikech saa ka waduogo pod wan gi weche mamoko manyien Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Rewind and come
Kamba against Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo nyakora mogi japuonj moro ma Kericho owito ngimane ka jal machielo to oyudo hinyruok marach bang' liech monjogi e gwenge mag Miti Tatu e kar chung' bura ma Kipkelion East. Kaluwore kod familia mare, japuonjno moyang kaka David B ne orikogo liech 2 mane owuok e bungu ma Soget picha kane pok gilokore kodgi kendo dhanjo japuonjno ma ocho owito ngimane. Jal machielo moyang kaka Moses Mutai ma bende ne oyudo hinyruok marach yudo thieth e od thieth ma Londiani. Monjno koro miyo jogweng' chwalo dwaro ne bad migawo mochung' ne rito le mag bunge KWS mondo keto okenge mag geng'o le mag bunge ma monjo kendo muomo dhi nyaka kuonde ma ji odakie. Ma bende ka gidwa ni chul familia mar japuonjno to kod ji mamoko mosewito ngimagi kaluwore kod monj mag le. Nilipigiwa simu na Peter ya kwamba kucha ndovu imekanyaka kijana yangu. Na hii kijana yangu ni kijana namba 4. So wakati nilifika, iko Madam Jif alikuwa ako pale. Basi akanieleza, wewe ni baba wa kijana? Nikamwambia ndio. Akanieleza kwamba kwa sababu alikuwa anafunikwa na siti. Akanieleza kwamba wewe fungua hii siti. Nikafungua siti, nikapindua kichwa, nikaona alipasua hapa baga pande ingine ya masikio. Hiyo mnyama alikuwa anapitia kwa mahindi. Sasa nilikuwa nakuja kwa barabara hivi, tukapatana na yeye. Niliona kwa umbali almost 10 meters. Nikachia bodaboda, akaangusha hiyo bodaboda na kunini. Niliajia venye niliajia hiyo ndofu bodaboda, akarusha hiyo bodaboda, akaharibu hiyo taa na karibu side mirror na sehemu zingine kwa bodaboda haikuwa inafanya. Tunaomba serikali ya KWS ilipe ije isunguke ione hii madhara ambayo imeletwa na hii ndovu, ili ilipe wenye mawaya, wenye mahindi, ilipe ridhaa. Tunaomba serikali ichunge wanyama hao isije ikaje kwa makazi ya wananchi. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay okone gina kicha mar geng'o tuo mar guonyo mar mpox kik donje kaunti no. Apisa maduong' mochung' weche mag thieth e sirikand kaunti ma Homa Bay Kevin Osuri okoni onge ng'ama oseyudi gi ranyisi mar tuo no ka okwedo rumbi moko ma bende owuok ni nitie jatuo mane ni kod ranyisi mar mpox kar chung' od bura ma Ndhiwa. Osuri okoni migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oseketo kenge makare ute mag thieth duto mantie kaunti no. Bende okone jopiny mondo bed akicha kendo gichiw milome ne ute mag thieth machiegni kodgi poni gineno ng'ata mani kod ranyisi mar guonyo mar mpox. One at high alert level. Kuru wa make sure ni ng'ata mobedo suspected case. Wasai kore mar timo ne gimilongo ni quarantine. Apani jite ong'eyo quarantine nikech ne wasebedo kode chien kanye COVID. Mondo bende wakawo samples mag ng'ano mondo wapim. Lakini anyalo confirm ni so far kaka Homa Bay pok wabedo gi case mora mora. Be pok wabedo kata gi suspected case podi. Lakini kama no nyalo timore ni wan gi suspected case waikore yo makare mar making sure ni wathiedhe piyo kaka nyalore kendo bende waketo measures in place mondo kik omed landre.
Kowuok Homabay wadhi Migori. Piny owacho mar kaunti ma Migori yawo kar thieth tuo mar kansa ma okuongo ma piny owacho kata mar piny owacho e kaunti ma Migori, ma bende biro timo thieth mar kansa ma oting'o thieth kido mar chemotherapy. Jojuma nigi ler. Rem bedo kod kuonde mag thieth mar tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo achiel kuom gigo mosemiyo thoth jogo modak kod tuo mar kansa bedo kod pek e yudo thieth e kaunti ma Migori. Kwan oganda mathoth mantie kod tuono mar kansa e kaunti ma Migori osebedo mana kamanyo thieth osiptende mamoko ma oting'o Kenyatta, Moi Teaching and Referral Hospital kaachiel kod mamoko. Mae oseketo nengo mar thieth bende osebedo malo ne jogo eko ma odak kod tuoni mar kansa. Geno kata kamano koro biro ne jogo modak kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori bang' piny owacho mar kaunti ma Migori yawo kar thiedho tuo mar kansa e osiptal maduong' ma Migori. We are able to have chemotherapy hapo. We will be able also to have gastrointestinal disease diagnosis and treatment through endoscopy towers installed. Kar thieth ni mar tuono mar kansa mano yawa yanga kod gavana ma Migori Chileyako igeno ne dhi chako tich yange kinde machiegni bang' ka osepuodhe kirwogno ma ong'ere kaka Cancer Institute of Kenya. Bang' accreditation no wang'eyo ni koro wadhi chako tich and wadhi chako miyo jotuo chemotherapy. Ayako wach ni piny owacho mare oikore mar bero thieth mar kansa kod tuoche mamoko. We have also an oncology and endoscopy unit. And Leo, we have officially commissioned them. I am proud to say that these facilities are equipped. Kaunti ma Migori kuom higni machien osebedo mana ka nitiere kod kar rito jotuo mag kansa ma idendo kaka palliative care. Ka gedo mar kar thieth ni nyiso ni pi mar kansa kod kata thieth mar kansa ma ong'ere kaka chemotherapy idhi tim e kaunti ma Migori. Wan gi pillars abich mar cancer care. Koro ne wan e pillar 1 ma wayudo ni en mar prevention gi early detection. Wasebedo kwa timo programs mang'eny mag chalo mag screening. Koro yawo endoscopy center ma koro wanyalo timo colonoscopy omedowa mijing'o kabisa nikech koro wabro yudo ka wanyalo reach ji mang'eny. And colonoscopy time oko kucha en gima very very expensive and around 25, it's ranging from 20 to 30,000. Apisa ma ochune kedo kod tuo mar kansa e kaunti ma Migori Polo Lik wach ni kwan mag jogo eko magamo tuo mar kansa to ahinya mamako fuku mar nyodo kod mano mamako thuno osedhi malo. Ma data machakore dwe mar 6 nyaka dwe mar 4 this year ne wa record ji 37 iluwe closely gi breast cancer, then one gi colorectal to gi esophageal, then the fifth one is prostate cancer. One gi 2 oncology nurses, 2 clinical oncologists who are in school, but one of them is coming back in October. Another one will come back in around January. Oganda ojiw mondo koro rang kit ngima magi dakie kod bende gidhi e pim mar tuo mar kansa e kinde ka kinde kaka moko kuom yorego ma kedo kod tuoni. Koro wakwajo wa mondo wuog oko for screening and early detection. Bidha mokwongo wa change lifestyle. Lifestyle here I mean changing our lifestyle from inactivity to being active and walking at least some distance per day. Jochiw thieth wacho ni thoth oganda osemana bedo kamanyo thieth mar kansa ka tuoni oselandore e dendgi kendo sechopo stage mar 3 kadhi nyime. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nakoro Ramogi pod wan mana Migori. E chenro mar ng'e gwengewa kawuono wantiere kaunti ma Migori kaka seng'isi kendo koro wang'iyo gweng' miluongo ni Othochra Kuom manitiere sub county Manyateke. Bende isewinjo kaka nying gweng' mar Othochra Kuom nochakore. Jomoko dende ni Otho. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo mchano timo limbe e gwenge mag Othochra Kuom kendo ma eler. Nyakoramogi Ajwang' machiegni kendo e telo machielo e chendoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Homabay ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Migori e sub county Manyatike e gweng' kata center ma iluongo ni Othochra Kuom. Sami winjo nying mar Othochra Kuom ang'o mabire pachi? Mana kaka pile Nyakwaramogi mokwongo wachaka nena kod paro ewi kaka jogweng' lieko
ewi nying mar Othoch Rakuom. Nying mar Otho en yien. Koro Rakuom to ne en yien manodolore kaka rakuom ka dhano kama. Koro nodhi omiye nying ni Othoch Rakuom. Koro jodongo ne lamo Othoch Rakuom ni kendo ne gigolo ga pesa to gigege timore kare. Onyuoma ka yudo kaka iluongo ni Othoch Rakuom. To kana penjo nonyisa ni Otho moro ne nitie malo kacha mane Rakuom. Koro an mane kaka nang'eye nyaka sani pod wawinjo kiluonge ka ni Othoch Rakuom. Yath moro ne ni Otho ka kendo ere e wabiro dhiye ubiro dhi nene. En nene yath manodongo kabiro malo to chako dok piny ochako timore ni koro ne en gi kuom emano mi iluonge ni Othoch Rakuom. Otho kaka nonyuolwa ne wayudo kiluonge ni Othoch Rakuom. Gimomiyo en Othoch Rakuom wan go tho malo ka marakuom. Kane watindo ne wadhi kono ji ne biro wazunge ne biro neno Othoch Rakuom en yien mogodre emomiyo chaki ni Othoch Rakuom. Othoch Rakuom en yien kendo en bathe ka. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore ewi kaka jogweng' oselieko ewi nonro mar nying mar Othoch Rakuom. We koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach motenore kod nying mar gweng' kata senta mong'ere ni Othoch Rakuom. Gima nomiyo chaka no Othoch Rakuom ka ne tim to kwara nodaro Othora kama ne ji odakie te ndai igni go. Koro kane obiro ka to yudo kaka thim. To koyudo kaka thim to chiedho jaduong' wadgi moro ne gin ko. Iluongo no Bonyo. Koro gichiedho to gidhi giyudo yadhno kacha. Ka giyudo yadhno kacha to giwacho ni yadhno opogore gi yien mwaneno ka. Kato Othoch Rakuom. Kato gichake ni ung'eyo kama Othoch Rakuom nitie. Kanye ma ji rome mano higa kar 25 kae to kodok Othora to odhi onyiso joka ni yawa yath moro ayudo no Othoch Rakuom yath ma onge kata gweng'wa ka kata e thimno onge en Otho achiel kamano mwaneno. Oti kama to dhi piny kama to chako idho malo ogo tado malo. En gi kuome kata sani. Kuome na en go bende en yath achiel ma koro nie thim ka kae tichake ni Othoch Rakuom e gweng'ni mangima. Bang' winjo nonro mar Othoch Rakuom nene obiro kotenore kod yiend otho ma bende ne dongo ka nigi kuome. Nyakwaramogi we koro wawinj anena ni senta kata gweng' ma Othoch Rakuom landore kod gik mage kata timbe mage. Kata ndalo manyocha wan gi msungu igni ma koloni wasungu ne biro goa e picha. Tembe tinde neno kuti kaka watini. Yath kare beti. To gi jomoko bende okonore kanyo. Jako bede ni. Nikech ritruok ne onge kanyo. Ma e gweng' momako kamano Othoch Rakuom. Mwaoro nyinge nyaka Amerika. Kata jo British ne biro goa e picha ka. Umbo landra ahinya en namba achiel ni kane en kama ni lamo ne en kama nobedo matakatifu. Maiso ne kama dhano ne biro mondo mi owinje lamo cha. To mak mani koro nyithindo masani wigo osewil gi gima jodongo ne timo. Koro mano miwa nyasa na kuom umane Otho ne kama ni leme maduong'. To mar ariyo bende wan kanisa mar Legion Maria mane international mane headquarter mar Africa mzima mani tiere mana bute mwalo ka mane eneo mar Othoch Rakuom. Othoch Rakuom ka landore nikech nyaka nobedo Othoch Rakuom no wayudo ka en Othoch Rakuom sani obedo taon gi geche donje ma kuonde mopogore opogore nyaka ma Sori nyaka ma Migori koro landore odhi bedo kaka taon maduong'. Othoch Rakuom en kuma landore en junction ma ya Miuru Road junction moya Bande nyaka Otho emomiyo Miuru landore mondo Othoch Rakuom landore ka. Nyakwaramogi to gin dongruoge mage ma Othoch Rakuom osenyuolo nyaka ne ochakre. Kama to kakadho to chung kanyo chiemo gidhi nyatike. Koro ji ochako koni kare ka ber kwa gere udi. Koro chaki ger udi ka. Koro nikech ne dhano ne riwore kamoro achiel nodhi oleso center. Koro center nokelo dongruok mar ohala. Dhano ne biro gi chiemo, jomoko biro gi pesa to ji nyiewo. Dongruok mang'eny ma en go nikech kata ka chon ne onge chiro sani kidhi piny ka yudo kogere chiro maduong'. Inyalo yudo ka ji opong'e gimoro amora mimanyo kanyo nyalo yudo. Koro miyo en gi dongruok. Sibuoche nene ka.
gi magweche gi le mopogore opogore kapok yo gero ka. Ndara ne payo ka sikul othochre kuom ochaki. Kanisa gi sikul ne bedo kanyakla, ne giwuotho kanyakla. Koro dongruok mokelo somo kod lemo gik moko ariyo mothochre kuom okelo gweng'ni mabende. Otho en kama duong'. An kachako loko tho ka nachako loko e hik 88. Ayudo ko tho ka ne nigi udi matin. Kata malo ka ne pok oger, udi gi ne onge. Masani kidok chien ka idhi yudo lande madongo mantie. Otho medore. Otho waka eni adiri no chakore matin. To tho waka sani osemedore kendo ji odak mopogore opogore kata moa kuonde. Wan gi sikul ka, sekondari nitie ka. Wan gi business matindo mamon timo kuondegi. Nyakwara Mogi, kata obedo ni jodak ma uthochra kuom kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin gik mage ma pod giremo ma gikwayo ni kokele alworani to thochra kuom nyalo dongore kaka owinjore. Rem mang'eny ma pod wan go wadwaro ni ka mondo bed chiro maduong' kaka chiro ma Migori kata kaka chiro ma Miuru. Do serikal oyie mondo bede kamano, wambedwa bedo gi pogruok e ji donjo moa kuonde mopogore opogore kadwa yudo lokruok. To waka koro sani mudhe mantiere. Kendo adieri mudho nitie othochra kuom kaeni. Kijende wan go mathindo. Kijende wage ok nyal yudo ber mondo mi gikonyre maber mondo giyud kata tije. Nitie nyaka jomodhi sikul to jogo ok nyal yudo kata tije. Tije owuon olal kata ok wanyal neno mondo sirkal okonywa nyithindo. Koro kuom sani gimo nyalo ywago kaka oganda mar jothochra kuom en dongruok mar lony ma kisani. Wi-Fi jende masani dwaro Wi-Fi gi internet mondo mi obed godo othochra kuom mondo mi obed kama nyalo dongore manyalo konyowa ndalo mabiro. To gimoro achiel bedo polytechnic wadwaro aidha tho ama moyo mwalo ahinya othochra kuom kech en center mar yowa kamoro achiel. Joma ng'eny odak e yotho ka madwaro ni mondo sirkal ong'e ni to gidak to gikonyore nang'o e yor pi, e yor taya, e yor gik mopogore opogore. Omiyo wan wakwayo mago. Udi mogergi ne iloke. To gima wawuoro ne sirkal odwoko thurwa ka chien. Kuonde moko Lamu biro nyaka nam. To thochwa ka to Lamu onge. Akwayo ni sirkal olosnwa Lamu ka. To ok idhi Migori. Bugo ni diere kanyo wuoyo. Bugo. Debe nanyalo yudo Lamu makalo kama dhi Miuru. Deber maliji do thokoro dongore. Nyakwara Mogi, mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo makawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo medikete mane wang' joyi mar Ramogi nikech kae ema bomedo kelo ni nonro mag gwenge mopogore. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Mano Millicent Adhiambo gi nonro mar othochra kuom kata otho Nyakwara Mogi gwenge ma Kadem Nyatike kocha. Wadhi nyime. Jatend migawo manyien mar weche mag tije kod arita mag oganda Dr. Alfred Mutua osengo keto e chik meto mar osara gata malo 6 ne jotije sirkal kaka nosengi kod jatend piny William Ruto e odiechieng' mar nyasi mar Labor Day. Mutua wacho ni apise oikore mar keto e tim singo mag tend Kenya Kwanza moting'o loso luor kod rito chik e kind jotije kod joma ondiko gi e tich. Bende omedo ni oikore mar twak kod jotije duto masani ni ng'anyo kod mago machano ng'anyo thurka. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli mano yuoro e romo e apisi mar jatend migawono bende omedo kwayo migawono mondo tim nonro malong'o e wi ngima jo Kenya matie pinje maoko. The president declared a 6% increase in wages in the last Labor Day. This government is keen on improving productivity. And because once you improve productivity, you grow industry. When you grow industry, you create more jobs. In the same hand also, we need also to promote the rights of the employer. The employer needs to have the right to employ the people they want to employ and to also to increase their productivity. What I want to promise the country is that under my watch, I'll be doing whatever I can to stop strikes before they happen. The other area we have touched on is indirect slavery practiced in the Gulf to our children
who go to Saudi Arabia, Qatar, and other places where they are maimed, killed. Every morning, if you go to Jomo Kenyatta Airport, the Qatar airline is coming with a coffin of a Kenyan girl. So the minister said he would open his eyes wide open and make sure that he deals particularly with the employment, National Employment Authority. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Bei kori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni koro donjo weche mag tuke. Ja Kenya Kenneth Mburu Mong'ara oloyo ne Kenya medila mar mula e ng'wech mar cross country mar kilomita 8 e piem madhi nyime mag World Masters Athletics e boma ma Gothenburg e piny mar Sweden. Mong'ara ma bende ochako ng'wech mare maber kowuok e chakruok nyaka e tol noringo kuom dakika 25 gi nyiri 39 kendo loyo medila mare mar mula mar ariyo e piem mar World Masters Athletics Championships. Victor Ramon Martinez mawuok e piny mar Spain notieko e thuolo mar ariyo ka jatugo mawuok e piny mar Denmark Lost Bingsen notieko e thuolo mar adek kendo loyo medila mar bronze. Regina Malai Mulati mawuok e pacho ka noloyo medila mar bronze e piem mar long jump e kidieny mar Wakeni. Kenya nyaka sani oseloyo medila 21 koting'o mula 7, silver kata nyenyo 9 kaachiel kod bronze maromo 5. Enyewe kosi ilikuwa gumu sana, isipokuwa ni mazoezi. Nilikuwa nimepiga huko nyumbani, sige make.
hata watu wanaenda, so wamenikibisha, so nimejaribu hata nimeweka time nzuri, na nimeshukuru Mungu nimepata huo ushindi, nimepata hiyo gold, then nagojea sasa tuone vile kutakuwa. Mana kapok jo Kenya wigi wil kod piem mag Olympics ma nchano rume boma ma Pagi, jo Kenya ma piem e tuke mag jotugo modak kod ng'ol mong'ere kaka Paralympics ogoyo tach boma ma campaign mantiere kilomita 79.3 kowuok e chuny boma ma Paris, kama gibiro yuore tuke go ma ibago e kind tarik 28 mar dweni nyaka tarik 8 mar dwe manyien. Nancy Chelagat ma en jaloch mar midila mar mula pinje duto e piem mag mita 1500 T11, jaloch e midila mar bronze e piem mag mita 1500 T11 Mary Waithera kaachiel kod Priska Jepkemei ni kod geno mar timo maber e piem mag Paralympics geto tieko e thuolo adek mokwongo kendo ndiko historia ne piny Kenya. Dennis Muga ma ochung' ne tim mar Kenya olero ni ikruok margi osebedo makare kendo wuok chon e pacho ka kendo goyo tach e piny mar France biro konyo jotugo e kinde ma tukego biro chakore. Preparation ber kabisa, kata mogo ni wating'o kuogo e dala, watedo njowa gi chiemo kuon, ring'o gi chamo rech, dendgi ber sani kendo gin gi nguvu matek. Onge ng'at ma ywak no okonwang' mazoezi ya kutosha, giduto ginwang'o mazoezi. Kuom mano wan gadier nwang'ni medal wadhi yudo. Riwruok ma ok mar piny owacho mar ong'ere kaka Kwame Otiende Foundation dhi nyime gi chenro mar jiwo tuke ma opogore opogore e kind rowere mawuok e kar chung' od bura ma Kasipul gi dwaro mar konyo e ting'o malo talanta mag rowere e alworano. Chenro mag tukego ma bende oting'o picha adhula e kind rowere manyiri kod mayawuoyi, volleyball, tuke mag hockey e kind tuke mamoko nyobagi skund sekondar mag Rosare kar chung' od bura ma Kasipul. Jokanyo e riwruogno lero ni dwaro margi maduong' en kedo gi wach mar tiyo kod yedhe mamero ji e kind rowere ka gibago chenro mag tuke makamano mar neno ni rowere ok odonjo e timbe moko maricho manyalo hinyo ngimagi e kinde ma gin oko mar skul. One Kaka Foundation, the most important thing mwadwaro en dongruok. Koro tournament ni wakete nikech Kaka Foundation wasetimo gik moko mang'eny. To ing'eni August holidays, a lot of our youth samoro gine gweng to nikech gin idol ginyalo involve themselves gi weche drugs kata weche alcohol. Yawa duto manigi nyalo temuru kukelo support ok obed kata constituency level, onyalo bedo kata kor gweng, dala ka dala, tugo mathini ka nwang' mipira moro ter mondo mi wakony nyithiwa gitegno e tuke machalo kamagi. Kodhi nyime nyakora mogi tim mar Kenya matugo tuke mag volleyball jotugo mawuok kata ma nitiere buo higni 18 gi nyiri ma nitiere buo higni 20 dhi nyime gi timo ikruok margi e lap Nyayo National Stadium Indoor Arena motelo ne tuke mag Africa Junior Volleyball Championships mibiro bagi e piny mar Tunisia. Tim mar yawuoyi kotel gi kod kocha Sila Makiso oseketo tiegruok margi ahinya e geng'o e weche mopogore opogore gi chako tugo na ikruok ne chako tugo ka magi e kuonde ma jotugo osebedo kayude pek. Kamachielo nyidendi ma Kenya itayo gi kocha mar sikund sekondar ma Kwanzanze Girls Justin Kigwari Kikonye gi Catherine Mabui kaachiel kod David Mudhui. Jalup jagoro maduong' e riwruok matayo tuke volleyball pachoka CPA John Ogara olero ni kata odoko ni midhiero pod nitiere komakore gi weche mag nok mag omenda gin gi geno mar timo maber. Pray that at the end of the training, maybe on Wednesday or Thursday, God willing, we shall have a very good squad so that they're going to represent our country. And we started off well with the training. We are continuing with the training here at Nyayo Stadium. And yeah, I'm happy to be with this team. And we have good girls with good talents. We are trying to correct a few mistakes here and there. At the end of the day, we should be able to have a good team that will represent this country well.
Dakika ariyo kalo bang' saa 4 mar otieno giko mar weche manyien mag oimore tinende ne nyako Ramogi Pochgi Park ne in mikao thuolo mari kendo ichiko iti e Ramogi TV. En mor mara maduong' ahinya ni Ramogi TV omi weche manyien mag oimore yo mong'ith yo makare kabisa ne jok ma bende neno kendo puoyo weche manyien. Bruno Otieno Liende Manowuod Suna East constituency wacho ni bati amora ahinya kaka Ramogi TV miyo weche chwalore malong'o kendo ganda wabedo kod ng'eyo, kendo wacho ni kata mana puonj madhi ne ogendni miyo ji loko pachgi kendo gineno ni dongruok gi maber. Wacho ni kaka an Bruno an bende amedo jiwo tiyo matek gi siro ganda kendo tarik 24 madwe mar 8 ni mano ngeso wasiro weche mag joma mine Suna East constituency nikech mano e tich mar makruok lwedo kendo ni oganda obedo gi ng'eyo gi nyalo. Mano erokamano nya Bruno kuom sir makende ahinya ne joma mine michano tarik 24 mano ngeso. Kopogore kod mano bende aneno ka kuom solo wacho ni entiere gwenge mag Kibuye Kisumu. Wacho ni Pochgi Park ne jo Kenya moloyo midila mag cross country go amora ahinya kodgi. Papa Mawuod Wang'apala erokamano ahinya. Don Jamigori wacho ni kaachiel kod mare Pamela Okoth Muya bende gintiere kendo gipuoyo Ramogi TV mare nitiere gwenge mag God Kwer Kababa. Kao kamano nyako Ramogi manigi chakruok bedo gi giko iloya mosiro weche manyien reporters waduto te kowuok e kor gwenge kaachiel kod log tich ma Nairobi ka. Jochung weche magwa duto te Ken Moga, Jai Lieta, jatendwa Jai Bonyo, Pochgi Park. Erokamano ne director mare iluongo ni Lindsay Simani kanyakla kod yama bende en kod kiru mar ariyo mar ni weche gi ochwalore kendo chopo yo makare. Jago picha mara Nesto, jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati Dadi Cool Wood Tsunami oriti masane.